Machiegni kendo nyakwar Mgajwang', klab mar Mara Sugar Football Club osidhi ayanga kaka joloch mar lig mar piny mar FKF National Super League e lap ma Police Sacco Stadium ka ligno bende orumo ayanga odiochieng' ma kawuono. Kata odoko ni klab mar Vihiga Bullets noloyo gi gonde 2-1 e tugo mogik tugo ma Mara Sugar e season mangima omiyogi okombe margi mokwongo e tuke adhula lig piny mar NSL. Ka season manyien gibiro tuge lig maduong' mar KPL. Komachielo klab mar Mathare oduogo e lig maduong' mar KPL ka tukgi mogik ne giloyo klab mar Mombasa Stars gonde 2-0 ka Naivas otieko e thuolo mar 3 kendo biro rakore gi klab mar Sofapaka e yudo klab mabiro tugo e lig maduong' season manyien. Kajiado FC, Gusii FC kaachiel gi Silibwet Lions duto odok e lig mar division mokwongo.